Wuodh Kenya mar dhi e tuke mag pinje mangima higa 2026 jotugo manyiri ma hikgi ni piny mar 20 osechakore ka kocha Jacqueline Juma oseluongo jotugo motelo ne tuke mag manyo otiko. Kenya biro rakore gi tim mar Ethiopia e tugo mar manyo otiko, tuke mabiro bede tielo mar 2. Tielo mokwongo ibiro bagi e kind tarik 19 gi 21 e piny mar Ethiopia, ka tielo mar 2 ibiro bagi pacho ka kind tarik 26 gi 28 dweni. Jaloch e kind Kenya gi Ethiopia biro rakore gi jaloch e kind Tanzania gi Angola tielo mar 3 dwe mar 2 higa manyien. Motelo ne tugo e kind Kenya gi Ethiopia, kocha Juma biro bago tugo mag osiep makoro biro mabiro Kenya kwanyo jotugo mogik mabiro ting'o nying Kenya e tuke go. Under 20 tulicheza na Angola, but ya Cameroon sikumekuwa nafanya exam na nimefurahi sana, and we are looking forward to win the matches na pia tufike World Cup vile under 17. Kuna ile watu wanajipush bado cause kila mtu anataka namba, kila mtu anataka baki na travel, so ni poa. Mimi nimeenjoy day 1 ya training. Actually, most of them are very experienced players from all over. Even if you look at Ethiopia, some of them are even playing Sekafa right now. So we had to combine experienced players, the likes of Fasila, who are in the national team as well, Moranga, Vida, so with the under 17, so that now we can get a formidable team that can give us what we want.